together of late. Koso jipenjo ni to wan nango. Chien kacha ni wacho ni nitiere kaka, okay, let me put it clear. Jogi wacho ni bwana Simi gi Lane jogi to date. Aya hivi karibuni Joko were kor waken ngowe wadgi. Akeri ni miwe Lane, akeni Lane we like anakia. Today, if I tell you, a woman or a female is my best friend, I am lying to you. Except Lane. Wadu wakata wacho dhok mane gi nyako no. Bwana Rumari, let me tell you, hakuna mwanaume anaweza kuwa rafiki ya mwanamke. Eti ni wana friends. Kuti mango. Kata kumbaka mane mudu wago sama un kanyakla. Okuno siepe. Osiepu ni wacho rena like uti mango. Osiepu ni o involve mango. Ben is the only female friend I have. Not friend. In fact, what we have is more than friendship. It's bestieship. So, Lane has been my bestie for a long time. We have been besties. Onyalo biro lema, anyalo di maleme, onyalo di out, onyalo di adventure. We do a lot. In fact, what you people see is not even 1% of what we do. Manyiso ni mawan mwaneno makoro chapo jigi magi matindo tindo. If we decide to give you everything, then you people will go crazy, because whatever is there between us is not just friendship. Ka UDA tago imolo kaka pologoji to mano mana beste maka chuor Lane wacho ni okodwa Simi to mano Lane weya wasetimre mang'eny. Lane oseweji mang'eny ok dwari to an ai bana piny ka inyalo pingo ji te. Let me tell you, inya pingo ji te. Lakini ukikitem pingo ji adi adek mama wa Tom marwa gibesti ai memorago osetimore mang'eny to an mang'eny nyiri ka watch ka gibro comment. Hata mimi niliwachwa juu ya besti ka in giroto. I'm telling you osetimre mang'eny. Jomoko biro ni sijui unajua ndio nikuwe na wewe lazima uachane na huyo kijana. Hiyo mambo ya besti sipendi. Kama vivyo venye upendi enda. Kose wegi kibiri koro wako mpaka wanyero kaka kijoma no. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Kaka pile anga matayo ni chenro ni denda ni Umari Nash. Umari chieno jemo ne mbele chiene meneno mbele emiyoko. Kawuono an gi jago moro kaendi mabende usedwaro ndalo mang'eny ahinya. Aluonge ni Maisini industry kaendi. En jago ma serious ahinya. En mukuru duoga kaendi iluongo ne ka Onyiti Bim. Nawacho ni ok nachaka tigi Onyiti Bim, ok achaka duogi ire nikech en ng'at moro ma yani akia kaka wachi okadona wuo maranyi kech kawuono an ka but ung'e maber gik monyieo setimo chien kanyo go eko ok ong'a maber but kana winjo koluonga ne jama man go ne ka nochuna mondo abi kaendi koro wan kaendi gi Simi Kenya. Usewacho mang'eny, usepenjo mang'eny to kawuono wan kaendi gi Simi Kenya mwenyewe. Adwa ni uwinj koya kuome. Gige rumas koro kwachako winje ni mo nikech Simi Kenya ni kaendi. King'e maber ni pok subscribe na YouTube channel endi to subscribe mondo mi kik yuda ni ne wasetimo gimoro. Iyude e wang'e kako bet. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro
Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende. Yes, Nyakuramogi, wan kaendi gi Simi Kenya mwenyewe, kendo kaka inene noendo, akiani unena maber, akiani cameraman nyalo kete maber. Hapa ni cameraman. Cameraman wani. Koro Nyakuramogi, machiegni kendo Simi. Yes. Kungi kawe thuolo ni endi bi mose jopinyi, semiyo ji microphone mang'eny ahinya, kena bed kama mondo kore kagiri. Ime kawuono wamiye microphone. First of all, ingini ine mune ibed koni. Tana bedo kono. Chik mar interview. Beda maybe mane kaka itimo LTN ka. But chik mar kaka itimo interview, onego bed ni ng'ama interview bedo koni, guest bedo kono. Mondo gino chiwre mayot. Ok ni mondo chiwre mayot. Man nikech viewers watch from the left. Mane omiyo kata logo iketo left. But anyway, mano ero dong asepuonji dong awinjo kiwacho ni ansidia, but anyway you are my guy, yeah? All right. Otherwise Adwa ni kungi mbos jogi nikech gin jok ming'eyo, gin jok mung'eyi, gin jogeni. Kora winjo ka nitie penjo moko ma gipenjo mang'eny, tang'endo kija neki wuo ni bas kora moko kamenda, kawuono adwa na wacho an iluonga ni Simi Kenya, okomit. Kamano. Kora momiyo kele ka. Of course. Koro mos jogi. Ne jowinjo wa ke joneno wa duto, an iluonga ni Simi Kenya. Kata mong'ere gi nying mar Simeon Otieno. Ajakara chuonyo, Kanyaluo, kamoro no Yombe. Emomiyo iwacho ni An wuodo Yombe Republic. awinjo kijaluonga Tom. Tom marwa. Kosidwa na wach ni Tombwa. Tom marwa. Koro Tom marwa. Tom, by the way, ji penjore ga ni ere kaka wan ga related, Momiyo kawacho ga ni Tom marwa kata Tombwa. Koro Tom, wan kama initially kama ne wadake luongo Mboga. To Mboga gadiedo we shared, it's the same vicinity. Koro kan wadar waridore mwalo, koro we share everything. We share assistant chief, we share chief, we share jaduong' gweng', we share MCA, we share everything. Koro chakra jaduong' gweng' kamano ero. Koro momiyo Tom marwa. Tom no en marwa. Mok ni ene nying mobiro, en Tombu. Tombwa makata mana kan watindo. Ka Tom iwinjo thum moro mohero gani ande. Onyege wadhi gi ema, maemana. Ka Tom gini pod Tom notero gimlo ni bala. Inge bala? Ang'e maber. Bala mikete ga lot boni. Bas, koro ne gidhi kamoro ni pala. Koro pala yo pala kuno nitie kamichoke bala. Koro chiro Nyege emane gidhi giuse. Koro Tom niluonga ni Tom Jabala. Iwinjo? Chon kane pod rateng. Ka Tom ne pod rateng. Pich mandalo cha ne gole wate. Chon kane pod rateng. Piche mane gole pich ka. Chon kane pich ni pod gole rateng. Bas. Erokamano Simi Kenya, kawuono wan kodi kaendi. Nitiere jok moko mabe ang'e say inspire mang'eny ahinya, and they would like to know your journey, how it has been. On the other side, nitie jok moko maparo ni kopo ni atimako microphone, seche moko bendi ine podi koche chaendo kaka MC. Koso Simi okina MC. Ano? Dijime. Samoro ka gineni ka ine podi ine mikono juu, nitie kaka ji bedo rated. Nitie ng'at moro mobedo piny to wacho ni yawa magi koro nyithindo mono piny otama dier. Like ng'ato ok nene ka gima embe en tich. Ng'ato neno ka gima mondo mi bed MC, ibed e field mar wasani ka chal ka gima piny osego i boxe. Koro imanyo kuminyalo resorie. Mani momiyo samoro ki people tell their stories, we come to learn ni ng'ani ok ena japodi, ok ena jamikono juu, to gi yes
you guys we are here. Subscribe to our Subscribe to our YouTube channel. Nitie kaka en. Yeah. Of course, gimiwacho no, it makes a lot of sense because jika nenoga, let's say content creators, to they assume ni maybe these are guys ma pinyo se bago, kata these are guys mokoso means of survival, and they never worked hard in school, yeah, and so giduogo to this particular content creation. But I can tell you that Simi Kenya is a very learned guy. Huh? Yes. I'm learned. And as the rumors has it, nebo the university, anakia wangi konwa. No, it's true. Me, I took 7 years in campus. First of all, anasomo Yombe Primary. Yeah. Ade Manyata St. John's Manyata Academy, Kagan. Kata the atimu KCPE, Kobila Primary. Yeah. Kama babu anepuonje. My dad was the teacher. So after that, I went to Alliance of Homa Bay County. Like in any Homa Bay County mangema, at that time, sanita kia gimate moge bat ndalocha. Ndaloa. Tok in an alliance ma Kenya kani. Kuro school mania Pimga Alliance. Homa Bay County. Ineno kaka Alliance yombo waga Kenya ka. Kuro en mano yombo jo Homa Bay. Kuro en manen Alliance Homa Bay County. Nilo wodi Oriwo Boys High School. Oriwo Boys. Yes. Pinches Republic. Pinches. Yes. One gine a school mano kungo bedo gi 67 seater school bus. It is true. 2011 donjo kaja form 1. Nuachamu ringe iye dabal. Koro I went to Oriwo Boys 2011 to 2014. Yeah. Atimo KCSC. Then I joined the prestigious, the marvelous, the Center of Excellence, the only university along the equator, Maseno University, where everything is with IT. Yes. Hey. Mano pod Simi Kenya kono manasombe. Katieko mano. I graduated. I took 7 years. I joined in September 2015. Then I graduated in 2022. Now that is where the question is. So when I finished 2022, 2023, I started my CPA course at KCA University. Yeah. And I'm finishing it this year in June. Katieko tachako masters at the University of Nairobi. So I will be the first content creator to have a PhD and master. So you have a lot of work to do to make sure you are the second. Ano kapiem kigato. Uji manajimo na moro ganda nduge fans mama. Yeah, so that is. Agari kati ido kisomo ni piem. Izo momondo izo momondo timangu. No, you don't do it for someone because personally aja nyisini the best thing you can always give to yourself. Yeah. The best asset you can give to yourself is money. Is education. Pesa no to marry. But the best thing. In kuponi sanu wadhi debate mar money is better than education. That education is better than money. Yerembe support. Education will always win. With education you can make lifetime money. But with money you can only get what you can only get what to have today. Yes. It is a lifetime investment. For example, line nokoro Onyiti Bim. Onyi is an engineer. Yeah. Kawuono gimanya golo engineering ne wi Onyi en manatho. Kata gimoro timre ni koro en ng'ama ok nya wuotho, ok onyal timo any other thing. Kamo bede no he can still do it. Yeah. Why? Because it is something installed in him. Yeah. Ochalo software moro makanga to sekete wi. Gima gole kuom en manatho. Yeah. That is education. But pesa. One day, let me just give you a brief story. Yeah? One day, we were having a conversation with Jimmy Wanjigi, Honorable Jimmy. So, Nuabedo Payne, and Jimmy wants to be the president. Yeah. So, we asked him. I think Newantiregi, we were with Obina, and I think we were with Obina and Honorable Willie. So, we asked him, you have everything, bro. You have it. Why do you want to be the president? Yeah. But he asked us one thing. Who is a rich guy according to you? What is money according to you? Yes.
money moro miwacho ni is better than education cha, what is it according to you? Ang'o manyiso ni ng'ane nigi pesa kata ang'o manya miwacho ni ng'ane nigi pesa? Maybe investments muketo. Now, if you talk about investments, we also say that because money, for example, you can have 10 million in the morning, that you are a millionaire at that time. To koro mogodhiambo, to gimoro timore. Kata mana sirikal wacho ni pesni go idwa non kaka gain, account ni no iloro. So you cannot use your millions. Are you still a millionaire? No. Aya, you are talking about investments. Building Mawantien is an investment. Uonegi nyalo bedo kode gokinyi in terms of millions. So wacho ni an odacha en million apar. Koro mogodhiambo to Sakaja wacho ni kamano gere ot ni en wanga ora imukogi. Do you still have it? You don't have. Then you are no longer a millionaire. Yes. Then what is having money according to you? Having money is having what we call social capital. Social capital is having people around you or having people within your circle that can give you what you have at a time when you don't have it. You understand? Yeah. That is being rich. But this can only come, maybe, the higher percentage from education. Yeah, so in everything you do, make sure you enlighten yourself through education. Somo, nyakisom, nyithindi nyakipuonji, jodala uminya puonjo nyakipuonji. The best investment you can give to someone is education. Yes. Ing'ama ni oko kanyo, mabende lamo pesa kan. Kawuoni winjo gimokone ne being rich is not having money. It is not. En bedo gi jok man nyalo mi gima in go no sami onge kode. Mano kore ka in rich. To magi duto te iwacho ni pek mare to ni kore somo. Yes. How many minutes do we have? Maybe, so that I make you understand. Because I was telling you, having social capital, for example, I want to do a wedding. Or not even a wedding. A wedding is luxury. I'm sick in the hospital. And in the hospital, they need 1 million. This 1 million, I have it. Not okni aonge kode. An kod lakini pesa mango kende en 1 million. To 1 million mango ni emidwaro. But I have 5 social capital friends. Ma obiro lema kata winjo na tuo. But since there are 5, to giwacho ni ande. Bill mar simi cha idwaro 1 million. But we are 5. Why don't we just do 200 each? Mondo wa bail out. He doesn't need to use his money because he is sick. At this point, you have raised 1 million. You have paid 1 million without touching your 1 million. Are we together? We are together. Yes. Which means ni pesa ni uokanye from your social capital. And this one comes with the impact you have on people. The impact. So as we do all these things, everything we do is to have impact on lives. Make sure you touch someone's life. It builds your social capital. Make sure you go to school. It strengthens your social capital. Simi ng'ama riek and kata ka kiwuoyo kata ka kiduoko penjo, we can see university in you. Kata kiwacho ni ja university, You can see Maseno in you. I can see Maseno in you. Yes. But koro, ang'o momiyo ichaki duogo e microphone, ichaki duogo e field mar sana, ichaki duogo ni atidayo dhoji, iwinjo, ang'o momoni bed office, itim gik modhi gi sombi, imedri, and that is life. Ang'o chuni ni nyaka kora yudi egesa, ni Simi Kenya bas, it will be hosted by Simi Kenya. Ang'o machuni mana ni koro adhi ayudi ka un gi ema jalamo somewhere ne Simi Kenya, it will be hyped. Ang'o machuni ni nyaka koro iland nwa kumoro ni ati kawuono adhi bedo gi Lavenda Nyajera live. Why all this? Mbona na umesoma? First of all, I'm not an MC. I'm a host. MC gin jok moko malando gine lialka. Iwinjo. I'm a host. So never call me an MC again. I am not an MC. You are a host. I am a host. MC? MC gin jok moko ma odak ni ne wede ka chiel kono siepe. Waka otulo ni makende.
Marwaku. Tiko nini kumilosruok and bende coach. Welo mwa Nairobi. My MC. Okay. I'm a host. You host. Yes. Like you host events. You host Everything I do, that is hosting. Because you host, you have it. So you give it to people. For example, if I'm a host and you are supposed to perform and I don't call you on stage, do you know you will not perform? It is true. So I'm hosting it. Katabed money or can event na. But so long as I'm hosting it. Master of ceremony very go. Makaka jog magine ni. So Kiki Umraj. Koro, back to your question. When I was in high school, we were boys. Yeah. Nalando mpira. I was a football commentator. In Swahili. Anaweka pale, anachukua 1 2 3 chukua hiyo. I used to do it. And I did it up to nationals. Kakamega High School. Mwalendo Gibwana Moroni Diblo. Mwana wa Kaberi. At that time nenti radio maisha. Gingi Steven Mkangai. Kiswahili. Gioma Bay. Kosi wacho now. Do you hear yourself? Kiswahili Gioma Bay. No, Kiswahili Gioma Bay can be a problem. But Kiswahili Noriwo was not a problem. Oh. Yes. I now got. Yeah, you got me. So Kiswahili Gioma Bay is a problem. But Kiswahili Noriwo. Yeah. Kwanza ne wan gija puonj moro ni Mr. Chogo. Ilungo ni mkuu wa fasihi. Yes, machane baba yao. So I used to be a football commentator. Yes. So this thing started in Form 3. There was a tournament called Bula tournament. Because our principal was Mr. Dickens Bula. So every first term, no organize Bula tournament. Yeah. Then, when we took Bula tournament from the Homa Bay High School, a Bob tournament. So we started commentating football. There's a guy called Okwiri Jr. Manuati Yogodo. Koro wadu wa timu gini, by the time manachope Form 4, tonua sebedo recognized. Now, at that time, radio moro nentie yokoro wakocha ni Gulf Radio. At that time, it was a big thing. Presenters ne walk home Kisumu, Kabiro, Gulf, Manyutich. Yeah. Now, katieko Form 4, to nariemboga pikipiki, even during holidays, kadandalo manipoda the school. Koro kanariemboga motorbike, to one day natingoga bwana moro ni Jeremiah Orondo. Yeah, he's a very good guy on media. Yeah. So Jeremiah was a senior presenter at Gulf. Koro kane Jeremiah nikacha to obiro atinge, it was on a Sunday. Yeah. Ateri teach to Jeremiah onyisa ni we were just making stories. Koro apparently Jeremiah had seen me in school nikech negija biro kao sports news. Yeah. Tukona ni first of all you look familiar. It's moriwo anyise ni to you're really nice, your conversation flows. Can you join me one of these Sundays? Mondo, we talk about what you're doing, the boda thing, and then we see how it goes. Yeah. Koro, anyise niya, an kataka uono, kinyisa no wadonj sani, I will do it. To insani fine, we can give it a try. If it's good, you come back next week. Koro, idonjo kaka japiko. Dongo, okna donjo ka nean. Japiko donje studio, hivi penje gik kaka get to. Yes, ipenji manani to piki ni kama. Koro kadonjo kacha to penjo tu makawaida mwa penjo jimar. What is challenges? Challenges moyodo. Yeah. So agone mbaka there was a corporal police. Koro dala ko chindu wani koblo. Koro a corporal, this guy nilungo ni Sonko. Koro gimu nilungo ni Sonko. This guy no kenyal mia soya katubed pesa dimo kao. Yeah. Koro jino no wacho ni anajifanya Sonko. Neno. Odai ni en gigire mo matin. Koro Sonko ni ne tije tek ka. So I gave him an incident where Sonko number 1 no kodwa nitingo excess. Pikipiki nego tingada chiel. Number 2 nyakirwak helmet, irwak jacket reflector, gogudu. Ginini gloves I mean. Okay, yeah. So this koblo one incident natingo mama moro negin mine ariyo. To katingo mama moro to kanwa chiegni chope road block tiloro ngata chiel to ngani cross ka wuotho
Tidhi mbele gi ng'ati machielo die. Kare Sonko nonenowa. Koro Sonko oneno kwandu. Koro Sonko konenowa, to Sonko kwa chope roadblock to kono ani bwana mi lift adhi oyugi. So you see, there is no way makoro ng'achacha bende nyalo timre nade. Embe ok inyal tame lift. Koro he had seen it. Koro kwa mo ni warendore to obnyiso ni mnadhani sijui huyu kora yenu to mana ng'wech. Ne en ng'wech. So this story came out funny. Koro ji nochako luonga ni Corporal. See me. Because they thought it was a fabricated story. But though joma nong'e Sonko to knew how he used to work. Koro Jeremiah dongana tiko story to interview. Adoka timo tije na karo mo next week Sunday to Jeremiah onyisa niya. Jeremiah odoke program. Koro ing'eni ana onge. Koro Jeremiah kodoke program to ji ochako go simu. No mato kawuono koblo ere onyiswa kaka barabara ne chal juma ni. Kawuono ere koblo bana, ere koprol. Koro Jeremiah gocho na onyisa ni bwana in kanye to ne ane mboga e base. Base wa kama na chunge pikipiki niluongo na mboga. Kama nyisi ni wantiere kapok wadhi mwalo cha. Koro ogocho na seche go, but it's not far. It's like 15 minutes ride. Ka in Champe. Koro warengo. Koro aringa dhi studio ka donjo ayo mera koro simu kobro to juma ni ne chal nade Sonko wacho nango. Stories. Then now So you had to tell them more. Another story, more stories and everything. Koro ji. Then beni yude mayot nikech en field. Yes, I am experiencing it. Anyiso ji kata moko mano setimore ne jomoko. Yeah, because Sonko was fun. Nene na ng'at moro ma apparently nene na content creator. Ena ni koro ndalo cha. Kamera ne o. So this guy kwa go story ni. To Jeremiah onyisa ni koro gimetim jogi chal no se. Ma ing'eni I'm like the second week after form 4. Yeah, the first week nikech aduogo dala on Wednesday kwa school. Then Sunday makungo tingecha was on the first Sunday. Koro this is the second Sunday. To nyisa ni koro gimetim wane mwa mataka. Koro many the ndika application letter mondikel. So akakel application letter to wabedo scheduled for interview. So that day we were 27 mano apply. But these 27 people negidwaro jadi. Comedian co-host for the breakfast show, ja news gi continuity adi. Achiel. Can you imagine out of these 24 mano biro? No luong ji 27 but 24 mano show up. Out of these 24 mano show up, I was among the 3 mano kaw. Certificate na mar form 4 poko duogo, KCSE results poko duogo, any other thing. But that's why I normally say, in this world, you don't need a lot. Kise somo, tise bedogi some better knowledge, you only need 2 things. 1, Confidence. 2. God. That combination is called Godfidence. See, Kenya. You need God and confidence. Yes. Combination. Godfidence. If you have it, You are good to go. I'm telling you, if you have confidence and you have God, that combination is called Godfidence. You are going. When you have it, no door. Onge dot manyata morea oni. Because God will open the door, confidence will guide you. Mazimi Kenya ni manake Godfidence. That is me. Godfidence. Godfather gini kama kagikma. Koro ka father oto. Idiro ngago. Confidence ngeni to chieng mitho. Confidence kose donyo kuomi to eno to chieng. Jachir kondiek. Yeah. Idonjo kacha chaka gima ngano dwari. Ino ke dware. That's how you do it. So, kawadhi interview, abedo watimno interview. I remember interview nwadhi on 11th of December. Koro kwa the interview on 11th was on Tuesday. So that week abedo process. And ingeni chieng manwadhi timo interview, we were paying 500 for the interview. Dingenga mane choko 500. Gigi Jabriti. So Gigi was like the guy who was in charge of this pesa. And mano choke on the me numbers. Yeah, so
we started working there. I joined the breakfast show with Jared Ojwang Okech. We worked for a few months and then guy minitingo cha. Guy minitingo cha. Ni mane guy minitingo mokwongo mono mi Jeremiah, that is Jeremiah. Okay. But now Jeremiah was not doing the breakfast show. Okay. And not Imo News togi that Reggae Sunday. Okay. Koro I joined the breakfast show as a comedian co-host and a sports analyst. Yeah. So I joined it. We worked with Jared for some months. Then Jared left to Kisumu. Then Jeremiah now came to the show. So we came back again and did the show. Yes. So we did the show. We worked for like 6 months. And then I went to Kisumu. That is now I reported to Kisumu on 6th of May. Yeah. So when I reported on 6th of May, Radio Lake Victoria, then I worked for like 2 months. Then I had to join campus. Ngeni jatelo makajana en Seto Lombaka. Magi emogo gumweche manyen mawan go relax sechegi. Kora that time it was in the office. Kori ngeno luonga ro penya ni kijana. It was so was it was teach. Mani ngeni time at the school osero. But I had to choose it going to school. So I went to school. I joined campus in September. Now gimano timre kanoromo now we are crossing to 2016. Koromo 2016 to yaw Sky FM. Yes, Professor Nyongo oyaw Sky FM. Koro kose yaw Sky FM, koro ji chako apply. They need new presenters. We chako apply. So we applied. And through Godfidence through Godfidence wa join. Okay. Through Godfidence uchako bedo shortlisted. Yes. Koro wadonjo kachacha. Kacha wadonjo wago teach. Yes. Koro gito ne giye na nyalo di school. Koro na keto my classes to evening classes, but I was doing mid-morning show. Gi Pesi. There is a lady called Pesi. Pesi Nyaroyua, Onyanya Catch. So we did the show. It was amazing. At some point it was rated the best local show in Nyanza. For the community, for the regional radio stations. So we did that. Now, that August, remember August 2018, on 5th August, I'm good with dates. On 5th August 2018, there's a guy called Aboksan Aila. Aboksan? Yes. In Kisumu? Yes. So Aboksan, no loss ogimoro ni Luo Comedy Night. Koro this Luo Comedy Night, ngamane biro grace, nen, Jalango, Owago, Mdomo Bagi, to gi ngawa kendo gi there's a guy here. So Larry Asego. Yes. Koro gini netimore kamoro ni Club Whistles. Koro at that time ngeni an pod nakia Club Whistles. Koro adhi amanya aneno mako mon poster tadhi tamanyo. Ex Japan was also there. Koro kadhi to nyanya auditions mag comedy. Goane wawinja neni. Goane. Chwada ne moro. Koro ka chwado mlima. Ago kendo kor ka kidi. Kago marade kachingeni Godfidence doko konya. Koro gima koro timore. Ex Japan was hosting the first segment before now the main show. Maboksan ne host. Koro Japan onyisania. Ni bwana. Kikidog. We were total strangers. Kikidog in gimi team segment nacha adi ketie sama bwana ni owuok ta keti go koro ine medhi jitetea stage koro adhi jitetea stage kuto ndalo no radio niluonga ni Corporal Simi but nitie nying mana luongore gi Facebook mano pogore Corporal Simi niluonga ni Simi Sandosai. Koro Simi Sandosai ni ema nadhi andiko gine koro luonga kachacha koro koluongwa to agoyo apparently samanane stage ema Jalango koro ne donjo like ne gidonjo but koro kachacha ne ni neno kaka wantie ni kidhi backstage nyaka ikale backstage ka koro backstage ni ngewa ka ikale audience tibire backstage koro Jalango donjo koro Jalango ko donjo. That was my first time to see him but he has been my role model. Koro ka adoke backstage to penja ni bwana iluongi ninga ngene wuoyo ga mana kodhao akia no laro ga ngogi tanyise ni Simi Sandosai to kuna ni walo iwalo monye to penjania
David ni in ma ng'ato nyisi nying no. Nying mane ma di kuongo make i sentence. Noluongo nyinga ni sentence. A sentence miwacho no te. Anyisi ni simi. To isa ni mane mitigo. That is the name that we. Yes. Sando zai chamaka we. Mako weri godo kabisa. So after Sky, odhio yaw radio station moro ni Akata. So Akata, like we aposi matin. Kare ng'ato ken ng'amineno no. Winj stoch ng'ato. Manyiso ni before Simi Kenya that we know today, you've worked at several radio stations. yeah, I've been on several radio stations. Koro ko yaw Akata, Akata was now an English and Swahili radio station. It was a modern radio station. So a youthful audience, and I think Actually, that is where you gained? a little bit of online experience because Akata was an online radio, both virtual and visual. So kane one Akata, now guess what? When I was in campus 2016, Emanarome gi Besti. Iwinjo. Because Besti was doing journalism to earn natimo business administration with IT. Koro being ni and notimo journalism, we had a common course in communication skills. Koro when we had a common course, embenene na masenoka. So we met. We started meeting during classes and then we just vibed. Now, kwa tieko ginne gikuongo na wuok because initially I was to graduate in 2018, but ginne gikuongo na. Koro ka gikuongo na, gimano miyo abudhe campus ne chandi. Remember ni chien kachacha Jalango no biro. Kose penja nyinga to Owago. At that time Jalango was doing something called Jalango with the money. Jalango with the money, I remember. Yes. Koro Jalango with the money, Jalango ne manyo katin raisers. Manyalo go show kapok odonji stage. Koro Jalango with the money unyiso Owago niya kawe. Koro kawe ni anakia ni kawe ni idwa dhi kanye te timango. To Owago nyisa ni bwana ni dwari ya Jalango with the money. Ni Jalango with the money. I say ni pass Binarobi. That is it. Tomea namba ne. I still have those photos up. The day one photos. Koro komea gini to abiro Nairobi. Ngina defa. Kechma bigimila oga. Hey, Your passion. bana Jalas. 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 Ay. Toka donjo kacha to Wago se organized to wachako kuro go Jalango with the money. Wago Jalango with the money there. We were with Tumbili. We were with Aboksan. We were with Sergeant Nyakundi. We met with several comedians who are now doing their own things right now. Koro, Adok School, Samatin aonge. Samatin anti Samatin aonge. Koro In on and off. koro besti gini ginne gidhi graduate giwewa. So after graduation, ng'ato di yore. Ambe apambana tu. Now, oyawa kata radio. That is now 2018. Wadonjo 2019. Wadonjo 2019 to wadonja kata radio. Macha to koro was poaching. Neonge interview. Ibiri penje ni bwana idwara di. Mundi wuoge kibanda ma intie no. Baba jama chano biro gi chung. Iwacha ng'omera. Nyen chano donjo gi chung man kako biro ni to wasema na wuok. Wacha midwaro no ni sawa. Mi penjri dia kosa nyise matin. Sawa nase wacho. Kora donjo kachacha to ka donjo kachacha to otera I breakfast show. So I was hosting with a lady called Charity Celestine. Acharo nyathigi Mogan. To ka donjo kachacha to joma ne omi mid morning mane donjo bangwa. Nen Lynn Ramogi. Injo. Yes, and a lady called Mercy. So kacha kendo wachakwa dogwa romo. And that is where our bond started. Remember, ni Jalango with the money, beneni kacha chande to koro rumo. Koro kano rumo to Jalango no nyiso wania. Ya wuota, gimanu watimo se rumo. Koro ng'ato nyalo dhi timo gigene, lakini urit simba saa saya, aboga bedo ka uru. And he used to send us. Yes, Jalango en ng'ama ne nyalo gocho ni onyisi ni, Omera, godhiambo Eldoret, corporate. Otieko. Kuri. Inge maber ni venue en Eldoret, show en corporate. Ka en concert onyisi ni en concert. So he used to send us
a lot. Koro kendo kabe defacha cha kuwuoke. Nikech onyisi ni weekend ni in kama, next week in kama, samoro ori kata mana choo Kisii, samoro ori Kakamega, samoro ori Eldoret, samoro the farthest man wayoro was Kitale. Mondi yudu muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Ne baro jen kacha moli Bende nyalo paro moli Nena kwa uwe Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Yes, jakore pogi machiegni kendo pod wan kaende gi Simi Kenya mwenyewe. Ne wane break aecha matin wang'iyo kaka bende wanyalo modhi pi. Simi utera mana all the way macho hotel mane mitera chang ni kon gi badai. Gisani endi Last Jona. Pod wan kaendi wawinjo story mar Simi Kenya, and this thing en mana ni mondo koni ni gini ok yot. Ok gima you wake up and you become Simi. Kawuono wan gi Simi ma bende oluwo steps mang'eny ahinya motemo pimonwa kacha. Ni konowa samwa the break cha ni the farthest mono jalas orie. Yeah. Was Kitale. Yeah, koro noja orowaga. Yeah. So at this time bende wantiere ane radio. Now kane wa riwo gigi tetetetete, then from there we wadonjo 2020. So koro kodonjo 2020 COVID obiro. COVID kobiro to mdosi wacha jachung manogolo wako jacha. Akia no dhi Congo. I think he went to Congo. So the guy went to Congo. So kano dhi Congo, I think that is how the radio thing ended, yeah. That is March. Koro radio ni kano rumo in March. To jio chako pogore kendo. Koro Besti, Len gi Charity owuok odhi Berumba TV. Yes. Remember kane wanti kachacha bende ne wantiere gi this lady called Winnie Oduor. Nyakapuonja at that time no so yudo kose the radio namlolwe. Then Haron John was our director. Wood John, Jasigand Dayo. Yes, was our director. And Bende, he had joined Radio Namlolwe. Koro jikoro chakuwuok. Jikere. Koro jiko chakuwuok. And you know when COVID came, people thought it was just going to be 1 month, 2 months. 1 month kuru moji wenye next month nya yawe. Kaka boy cha wuoyo cha gicho nya yawo machiegni. Yodhi kamano. Chakinde su 30 days moko. Kajiwe pocha lockdown. Koro ongea Nairobi kia dhi kune. Now at this time jothum ne dhi live. Ngani dhi live. Then kane jothum dhi live, remember ni an in my atimo business administration. But gimano sebedo ka pidha na en media. Yes. Being on radio and being on stage, comedy. Koro kane wantiere kaeri, at that time benoyodo kase chako show moro ni the Untold Luke Comedy Show. So Untold Luke Comedy Show was a comedy show, but we used to do it in English and Swahili. Now, in 2018, let me take you back. 2018 June, on 1st of June, no wadhi gimilungo ni Kampala Comedy Festival. Koro kwa di Kampala Comedy Festival in Kampala, nwatime kamoro ni Acacia Mall, the biggest mall in Kampala. So the show was to happen 2 days, 2 nights I mean, on that first, on 1st and 2nd. To kanu wadhi kuchocho, nuluongo ji moa pinje mang'eny. So from Kenya was Dr. Ofweneke, Anne, I was representing Kisumu. Ofweneke was representing Nairobi. Then there's a guy called Emmanuel Kisiangani. He's an English comedian. He's a comedian of English. Or English comedian. No, English. Yes, English comedian and Msongo. No. Yes. So he's a comedian who does his in English. Koro, now kan wadhi kucho. To and I was scheduled for day 1. One gi Emmanuel. I was Ofweneke ngene at that time nen Bazu. Koro gene gi lore. Yeah, on Saturday. Ngeni ti kumoro ma underline kanyo by that time. By that time. Yeah. Koro kwa dhi kucho to nyinga ngama nondiko nyinga
nondiko simi nonego bed ni ndiko simi from Kenya, Omari from Kajulu, Onyi from Jera. But koro an ngacha kaka nondiko nyinga nokondiko that from Kenya, koro nondiko simi Kenya. Koro MC who was introducing us and kano donjo ni Okelo is a Luo from Uganda. Okelo kano oluonga on stage, he just introduced me as Simi Kenya. Koro kanye ma Simeon koro kawe Kenya. Yeah, Kenya Simi because initially I just used to use Simi. Ka jalango simi jalango konini bwana tigi Simi. Woge Simi sando saija biye Simi. Koro Simi ni atiyo go then chiengni jama chulunge ni Simi Kenya. Koro kaka noluonge ni Simi Kenya ka donjo kacha baba. That was my third time performing in Uganda. Baba nanege. Nanege to kana nege. Adugo kucho koro ngeni wasani backstage. Simi Kenya, you know. Koro I think I loved it because bende kana ngiyo every comedian they have two names. Every person like they have two names. Yeah, talk of Patrick Salvador, Eric Omondi, like they have two names. Oga Obina. Even the person who has the comedian who has the shortest name has two. Why? You understand? So I said, this sounds cool. From Uganda, we were going to Rwanda. Ne wadhi gimoro ni Seka Fest. It's hosted by a guy called Athan Kusi. So we are going to Kigali. Kochagilo ni Kigali. From Kigali, we were going to South Sudan. So from South Sudan, there is a show maybe hosted by a guy called Akau Jombo. Yes. AK Dance. So we went there. Kwatiko Kanyo, we were going to Zambia. From Zambia. No, we were going to Tanzania. Then Tanzania, Zambia. Zambia, from Zambia we were going to Zimbabwe, South Africa, and then we came back. Yes, so we did this show for 3 months. Kaka na walk in June. Yes. Koro kaka na walk June, aduogo September. Koro September kaduogo, to remember ni ambe an gi mara moro maluongo ni Antolu Comedy Show. Koro watime kendo no pong sana. Watime Kisumu kachacha. Koro friends gaman wawuotho gogi. Kidi South Sudan onyisi ni bana imbe ingeni kujimbe nyake go matek koni ambe mara moro ntie mai nani aboluongi ni abana luonga. I wadhi kamano ma Antolu matimo 2018. I had a guest from Zambia, from South Africa, from Botswana, from South Sudan and from Uganda. Understand? It was one of the best shows we ever had. Now Kochopo 2022 COVID obiro, we could not do the show anymore because of self-distance and all that. Koro radio be uchu. Jothum di live. Koro jothum ka di live. Remember, best gini be koro wase pogrego. Ng'ato ni yore. Koro gin gidhi berumba. An koro an kondalo cha koro pod an MC. MC mar jothumbe maginege. Mikono juu. Igeni mikono juu tin online. Ikiaka tine nigi ji ariyo. Kata unu kendu. Samoro be network olal. Moko. Ini go koko lakini ngama nini. Lakini bwana Esayo paroke kwa do kund kaya. Koro. You know, yeah. Koro ka MC ka to koro mo June. That is now 2-3 months after COVID. Tachako penjorani. Okay, jothum di live. At least they are doing something. Me, I've been on radio, in media. How am I going to empower myself? Because Guinea as it stands, Guinea okay yawe very soon. What am I going to do? Koro kamani watime live ni. Nen studios mago Mega 1 Kisumu. Kamani watime live ni. Ema wacha niya. Maika mamba chake girani. We have a lot of people we can interview. Because that is what I've been doing on radio. We can come up with funny stories, do them online. And then it started like that. On 1st of July, 2020, I started the talk show with Simi Kenya. And our first guest was Adede Waladi Rebruth. Yes. So since that time, it has been real.
It has been amazing. Of course, tije to sebiro. Ng'ato nyisi ni bwana nitimango anyalo ndiki. But now you look at it from this point. First of all, I'm not getting more business administration because I wanted. I did it because the university told me to do it. Yeah. You But advised. yes. Doing any summer calling letter biro mari university to biro course. And for you, to me, what I'm doing right now is what I've loved and I've enjoyed doing from high school, which is talking to the people. Yeah. Just making people informed, entertained, and enlightened. That is it. Koro kane watieko mano, I focused on media. Because at that time, Benepuka graduated. Remember, I graduated in 2022. Yeah. So by the time I was graduating, it was already paying. I was already a brand ambassador of companies, organizations, businesses. Yeah. So first of all, onge ngama ne nyalo yendiki nidwa tiyo Monday to Friday tije au kinyako dhiambo. Yet there is a story I need to bring. Yes, there's an advertisement I need to make. Because ntire jomabe bro ndiki, and the moment they employ you, you cannot do anything like advertisement because that is conflict of interest. So I just decided to focus on this because sometimes what you have is better than what you get. You understand? Yes. Samori no gima in gono. Gimimi. Yes. Because I experienced it sometimes back. For example, kondiki school inja puonjo ni puonjo ndalo moko. Na puonjo. Koro jakani soka okay. Kondiki, for example, you are a teacher. Kondiki. Let's say it's a private school. Because to get public school, sanindiko jite. Kore di a private school. Undiki, yes. It's like any other job, mangato undikie. Then, one day, uon school, wachoni eno warore, odwa loko school na kanisa. Kata rentals. Are you a pastor? It means you will no longer be needed there. Yes. Kanyo kori bro dware pastor. Yes. Or, owachoni en, kaluwore kod kaka kansa incho sando mamagi, koro ya loko kanyo hospital mondo okonygo ji manigi similar problems. Are you a doctor? I'm not. Manyiso ni you will no longer be needed there. You understand? But they in gi YouTube channel limoro kata margi 1,000 subscribers. Yes. It is yours. Kano misling apar, you are sure this 10 bob will be there regardless. You understand? Yeah. So manigi manotimore. At some point, I weighed. Again, one funny thing with our parents, they believe niko ndiki korkitiyo. Maneki, that is when you are successful. They believe niki chiugu kinyi. Iti mango Nairobi. Ni apuonjo. Manu insawa. Iti mango Nairobi. Ni aja ginene, aja daktari. Kata ati mugi makama, ati mo anda moro. Mane, according to them, that is when you have made it. Mekwagi winjo kagiluongo ne mela mago mari gini go. Neno mela gego. Omari, samiti megige ni go be manye tich moro, manye tich. We tugo ni we kaka pachite. Ineno. Time tuke uge lakini. Mangi malongo, minyalo tepu. Yeah. Kori winjo. Gimalongo tacho lot. Koro, when I graduated, now my mom is my best friend. Actually, she's the one I talk to more than any other person. So we were just having a conversation. To pay njani. Koro sani mi se graduate ni. Okinyi se kata Dr. Shem gini kata ngane gini go. Omanyinie kamoro. Makori nyalo yude pesa ni moro maber. You understand? To gige ni yote mumi itieko school. Mumi atieko school. Ema se bedo ka dak go. Ema timogo gige na. Koro, I think I just sat her down. I broke it down for her. Tanyise ni mama. Kawuono anyalo timo tija ni mayud gimoro maromo kama. Pesa mayudo sani. Adier mar Nyasaye. Kopogore gi dakteche mang'anyo gi ma internship ichulo kia 200,000 kia pesa digi. Onge kamibro chak ndika gi pesa moingo pesa mayudo sani. Because most of startups teach mora
startups tech mondo you teach me chak ndiki more than 50,000. Yes. So I think it made sense to her, and I had also calculated it. It was working for me. And then apart from that, remember, it is not always about money. Have that in mind. In everything you do, it is not always about money. Joma ne oketo pesa mbele pok oyudo pesa no nyaka kawuono. It's like overspeeding. Looking for money is like overspeeding. Joma ne nigi haraka nwakale bath ndara kong'ielore. Iwinjo? So as you say ni pesa, it is not always about money. It's about your social capital. So, and to me, it was not about money, but it's about passion. What I enjoy doing. I love listening to stories. And as they say, jomariek ero winjo molo wacho. Koro, I think from that time it has been the talk show with Simi Kenya. Then, in 2008, back then, there's a guy called Omondi Tony. Wadi Musa Juma. I know. Koro, Omondi, no, you know about him. You don't know him. I know about him. Yes. Omondi atoka podini Simi bwana ineno ka in muodo redieri weketa dieri na kai ineno no Simi adieri na ing'eyo but Ogeni ni boy na. Koro Omondi died when I was in class 6. But nan ga girlfriend na more gwen kucho niluongo na Wuora. My first girlfriend. Hey, jade ber kapolo. abiro mbele kanya dhi seti sawa. Koro ibirita. Ariti. Koro Wuora kano biro dala to wan wawacho ni nawacho ni bwana ang'a mabazu ngeni ndie kaka bene ok ayote kor gweng. Nagolo kuoyo na moro to gi makana moko ka uso kanyo. Koro dau moro ne mateng. Gweng cha okan makane pokone long marwako to mano pod onge fashion. Wan gi mboya marwa. Kure diedo. Okay. Koro kane wanini Yvonne kano biro because nokodak dala, nodak gi sister mar madhini. Koro kano biro ga dala December, to an nawacho ni ok anyal tero girlfriend na chamo Christmas e center madala. Koro wan wadhi Yugis. Koro Yugis ni kan wadhi, we went somewhere, it's a resort. To nigo thumbe, joma donge mane nikacha chama bazu. Koro ne giwinjo rumba gi. Koro there's a song mar Omondi Tony called Siku za Christmas. Siku za Christmas. Yes. Walimwengu wote dunia. So when that song was played, I think I loved it. Then there's a song Mabende Musa tumogo tribute ne Fadegi. Then there's a place called Awor Mama Yoyo Nyau Kwala. So remember this lady is called Awor. Kora wacho ni bana magi kare gik monego wawinji bwana. Kora I went kama niketo ne jito mesi ginene memory card do ginya paro to chon kan dwa thum tidhi e center center computer to keto nigi akone ni bwana kai nigi thum mora mindi moluongo Omondi Tony kete iye kanyo thum mora moluongo Musa Juma kete iye kanyo now at that time an nakiano Omondi no setho koro later on koka adhia winjo kakora adhi nyiewo ginene compact mare nti compact momano go ko yiengore gari ka ogolo bade gari keto greater than kama korka awinjo ka jogo wacho ni bwana Omondi ni de ngima kora wacho ni kwano Omondi no tho nango. So that thing, that story mar Omondi no is the story behind my program called Thuondi Luo. I said to myself that one day, if I'm still alive, one day, nyaka chieng' moro adhi, ka joge nitie, to nyaka nanengi. To ka nosetho, to nyaka dhi kama noike. Mondo awinjie, no Omondi notho nango. So through that, I developed interest in other stories. Musa Margi, we are doing the story. Uma Basement. We went and did, like we have done a lot of Thuondi Luo stories. Yes, so Ositokale. Koro, that was the reason behind Thuondi Luo program. So all along, it has always been passion and interest.
emosemiyo And Godfidence. and Godfidence emomiyo wan subscribe to my YouTube channel. Mani iluongo ni Simi Kenya. Simi Kenya kawuono isegero brand, onge ng'ama kia Simi Kenya e piny Luo, and when you talk of Simi Kenya, you are talking of a public figure en ng'ama ji ong'eyo. But iwacho ni the other time ne wan gi Prince Inda nowacho ni kokwachi Simi mani onge and jogi wachi bisewinjo kaka giwachi oko ka An tie ng'ama wuok kuoma. An podi. koro we akoni kaka jogi wachi mani momiyo LTN nitiere. Koro LTN wawacho kaka en one wach nigi besti mabende usebedo kanyo from schooling, job moko usetimo chien kacha nyaka kawuono. Simi and Lane Ramogi, there is a question, are you just besties? Jomoko be wacho ni nitiere kaka mingle in and out. Jomoko be wacho ni nitiere kaka sani koro usehepo ng'ato ka ng'ato we jowetegi, like ano kanya connect adieri ni kanye kuom Simi Kenya to gi Lane Ramogi. 7th July. 7th July, be the live. Abesora, nyathi nyakach, nyar jungu, nyar pasta, ai. 7th July ang'ati bora Simi, bwana uwo kodwa bwana. Ing'e gima timre. Koro, okay, idwana duok ni ji wacho ni ok newa together of late. Koso ji penjo ni to wan nang'o. Chien kacha niwacho ni nitiere kaka, okay, let me put it clear. Jogi wacho ni bwana Simi gi Lane jogi to date. Aya hivi karibuni joko were koro waken ngowe wadgi akeri ni miwe Lane akeni Lane we like ana kia. Koro an bingi penja tako ni ana kia jatelo nyaka chi bora kel Simi. Okay, from way back, mana kaka nasenyisi, Lane has been my friend. In fact, I normally tell people, and I want to tell you, I can never be a friend to a woman. Today, if I tell you, ni a woman or a female is my best friend, I am lying to you, except Lane. Wadu wakata wacho dhok mane gi nyako no. Bwana Rumari, let me tell you, hakuna mwanaume anaweza kuwa rafiki ya mwanamke. Eti ni wana friends. Kuti mango. Kata kumbaka mane mudu wago sama un kanyakla. Kuno siepe. Osiepu ni wacho rena, like uti mango, osiepu ni o involve ango. Because you see, what people mistake with friendship or bestieship is what we call association. Ng'ato bro nyisi niya, ng'ane osiep na watiyo kode. Tijno emoriwo u, onge osiep. You are just associated through job, or through church, or through jirani, or through estate, or through there is something. More connect untie bond. Not bond. Association. Bond no mano koro bari. Bond achaka dhia A bond koro ing'awe. Iwinjo. Bond ema biro kelo penjo miwinji penjo wa mag. So, today I'm telling you, a female can be a friend to a man. But a man can never be a friend to a female, except me to Lane. Lane is the only female friend I have. Not friend. In fact, what we have is more than friendship. It's bestieship. So, Lane has been my bestie for a long time. We have been besties. Onyalo biro lema, anyalo dhi malime, wanyalo dhi out, wanyalo dhi adventure. We do a lot. In fact, what you people see is not even 1% of what we do. Manyiso ni mawan mwaneno makoro chapo jigi magi matindo tindo. If we decide to give you everything, then you people will go crazy. Because whatever is there between us is not just friendship, but bestieship. Bestie without chubui. So, bestie without chubui. But she is my bestie.
Dongi neno kasi chemo kandiko anyiso ni bwana. Besti leo amekuja, tunalala tu, mtu analala kwa kiti, mwingine kwa nini. Chieng' moro wawilore ng'ato dhi ninde kitanda, ng'ato ninde kom. Samoro bwacha kwa chieng' ma koyo ng'ich ahinya be kata chieng' ma suna ng'eny sitting room maybe inyalo riu, but ng'ato nindo ka wiyo ng'iyo kia wadgi hivyo tu. Wezi makore maka bwana maka genguta kama iwonda to yenyane. Yari simi wonda to wiye sene no ngama palto nyathine tidugi tingi ngamukinyi to nyathi oksieme yule tampiga tingeni ne pade Koro mane kaka deal kodi. No. Pade tisiemo nani. I'll make sure you interview Glenn. And you will hear also from her. I'll make sure you interview her. Thank you. So cause idwana gochne sani ose atich. Besti. Abestona. Nyathi nyakach. Ka UDA. Tago imolo kaka pologoji. To mano mana besti. Mano besti. Koro ing'e gimomiyo wadwar gano gige besti ka. Kwa chubui. To wabro chako bedo gi cases moko matindo mar unnecessary. Because you see ng'ato kaka Lynn sanie. Kaka wan. Kila mtu anaweza kuwa tuna mtu yake. Lakini sisi pia ubesti wetu iko tu inaendelea. Unaelewa? So makachuor Leno wachone okodwe simi. To mano Leno wewe. Wasetimre mang'eny. Leno seweji mang'eny ok dwari. To an ai bana piny ka inyalo pingo ji te. Let me tell you, inya pingo ji te. Lakini ukikitem pingo ji adi? Adek. Mama wa Tom marwa gi besti ai. Memorago osetimore mang'eny to an mang'eny nyiri ka watch ka gibro comment hata mimi niliwachwa juu ya besti ka in giroto. I'm telling you osetimre mang'eny. Jomoko biro ni sijui unajua ndio nikuwe na wewe lazima uachane na huyo kijana. Hiyo mambo ya besti sipendi. Kama vivyo venye upendi enda. Kose wegi kibiri koro wako paka wanyero kaka kijoma no. Koso gine jok maduogo ni bwana jo kantie kaka chubu. Jo mineno mabita ga iko betika. Gine jo chubu. Gine jo chubu. But we only have one enemy. He's a very jealous DJ. That jealous DJ Motero besti Canada. Okay, macha chaditi mugi besti yako Canada. When I get to look at Chandu Jimbuika, to see me, why don't see me just come out? They come out with Lane to clear the air. They just say that they are together. Gikmoku magbestigi. Wajo madongo. Orum. See me katipenyi mana baby yukwilu gati chiwe konendo. Lane na best. Abesto. Yadi see me katomer. Iluongo ni nyathi nyakach. Igeni ngomere mewache die. See me katomer. Okwaro Lane Ramogi. Kawuonra kono. Lane Ramogi. Neno winja maber. Mingenu chiko ito. Bwana jo te. Esache Lane Ramogi okaluor mar kono kae. Kawuono onge ng'ato ng'ama luor. Lane Ramogi is my bestie. Mai gima nyini wacho ga sama modho pi. Wanu ng'eno mero dhi wacho gini. Abesto na. Nyathi jungu. Ai. Bana macha kitalo. Kitalo mama wa. Titalo Tom marwa. Titalo Besto. Nyathi nyakach. Baba dongili doka dala. Mani dwaro kuong. Koro mane gima nie kindwa. Gima ng'eyo nyaka sani. Ni kata mana I've explained it for 5 minutes but you have understood nothing. But it is okay. Ike gimomi udango kadhi deep molo kae. Yes. Kachwe marengo mabol. Koro anta nyiri. Beibol. Bana nyako moro na yudo macha koro ne malaika. Ngada kanyo. Giri dhi bag.
Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Simba nyaka miduong. Mondi yudi Simba nyaka miduong kod Hannington mondi kaka skiza tune mari. D-Star, abura achiel star, 9 hash. Miduong. Wilayo Simba. Oteni, usini kod LTN Luo Trending Nation. Wachune nyako mone yudo. Machane malaika. Machane ber makineno to Sayun. Ineno kama wan walemo mondo wadhi ene. Koro anene kama ne jaber. Kasto guoko chako complain. Makosa manotimo nena no ber ndi kendo no gik mano wacho ne make sense. Kendo no we waneno future. Kode. Makosa manotimo nena di. Achiel. Nyisa nia eti unajua mimi sipendi hiyo mambo yako na best. Kata kani poko tieko. Tablock arucho namba ne kapod wako kode mbaka kama. Antangene ya. Iwuoyo to an gi answer na. Mari no be mana mari. Kamisa yudo wako watimango. Bwana ang'e wuoyi mondo mi chop kuma koro nyako moro bo kwede. Bwana ong'e gima ng'ama chielo cha tokone. Not toko. Mano yin emi paro kamano. Pachugi kitoko. Lakini one, it is more than just toko. It is more than just toko. We've done a lot. We have a lot of projects we have done. We have a lot of businesses we are running. We have a lot of staffs that we have. Samori ngeni wuoga wadhi uneno kwa post kata picha marka kwani puodho kata bestini kata puodho kamoro. You don't know what's happening. Ikia kata mano low. Moya tiek chul. We are coming back to Nairobi. Samo waduogo ngeni unugo mana koko. Mano koro dhi turgi dhiang. Gango. Nini. Mitnwa. Kwa duogo Ultimo project. Samori ngenu yanyowa to wabeda beda piny kata waninda ndaka moro kama watiyo magi simu adi comments uge moso motu anyiero mara Mr. Simpson nge Mr. Simpson Mr. Simp mara kia nyako no beduongne mara nyako no be kia ngo nyako no kia we don't even care. We don't care. Wala sivi kawuono te luoka but onge problem. Nyakura mogi winjo. Ena ni gik muparo. Odongo nowero chwade gi nyundo ka. Odongo nyiso maber ni en nogedo to miye bao gi musmwal ogo gi nyundo. Un pachu un koro ng'e kako chwado gi nyundo molo en owuon nyundo. Iwinjo. Ochako biro luoro pap diboro ka. Baba nitie joma go Kipchoge gi ni luoro pap titi. Kata man 24 laps. En wacha boro which is just a quarter of that. Pachu odhi mane gitene. Iwinjo. Kitanda. Thumno tata kitanda neni kaje. Onge. Une mukao kitanda, ukelo ne odongo, uchako wacho no ginene. So, ni odongo wero gimara. Kaka marwani. Dogo. Beno uchako wacho ni gimara. Koro kaka marwani. One mother, we are just good besties. We are not friends. We are besties. Without chubui. So, and we are there. What is the difference between friends to gi bestie? Nikech iwacho ni kata gik mutimo dongo. Mama tin ma utango machando jigi. Kadang utang makoro pog jioneno. Then gibru bedo shocked. Now, what is the difference between friendship to gi bestie? Tie gimoro mangato nyalo koni amano is just a friend. To un marini wacho ni okalo friendship. The difference, friendship don't exist. It's an imagination. But bestieship exists. Yes.
Friendship emene wacho ni nitie gima nyaka riu. Yes, it's an Teach association. you. It's an association. But it does not exist. It's an imagination. You think Onyi is your friend. Maybe to him you are not his friend. I think he thinks I'm his friend. Maybe to me he's not. Yes. not. So it's an imagination. You imagine. You imagine just because you work together, you are friends. You are only associated with that job. That's why, for example, I'll give you an example. When you were in primary, you had your best friend. Yeah? Can it be a secondary? To best friend nishabo the secondary, kata maybe kata noko di. Tichaki di you the best friend a secondary. Yeah? You get? Then, en be kumora mora mano dhiye, kata no dhi manyo kibarua, kata no dhi school, no dhi oyudo best friend. It means ni gima ne riwou is no longer there. That's why that friendship manu parocha is no longer there. Koro chaki bire high school. Ichaki yudo another best friend. Kaka nutiko form 4, I'm telling you, 90% of people don't know where their best friends in high school are. It is true. Yes. Because gimano riwo, you are just associated with studies at that level. That level kano rumo, ng'ato chako timore nade. Then kaka be imedo grow ineno ni gima nonu timo gi ng'acha cha makawalo. Ineno. Then embe kamora mora modhi ochako yudo best friend ne. In bende tiji kama nitie mokwongo ni in gi best friend. Kiwuok e tijno idhi e tich kama chielo, ichak dhi yudo best friend marucha nyinja kata samuruko. Tok ni namba wolal, you are still there. But that friendship okoro onge. That's why I'm telling you, friendship is an imagination. What we think is friendship is just association. Gimoro riwo uma gino koruma rumane te kaka communication orumo, nenruok orumo, wuoyo orumo, you understand? But bestship. Remember Kamanwa Rome Gelen? I still remember. Back in 2016, up to date. 2016, 2017, 18 wadogo chako tiyo kanyakla. After during COVID, no tiyo kumoro nono, an kumoro nono, but we were still there. Remember, bestship is where you are there for one another for no reason. Okinya wacho ni ato ng'eni omari chata chungo nikech. The moment ma nikech no sebede. Nyiso ni ka nikech no owuok to kibichung kode. Now that is me and Bestie. Okay. We are there for one another regardless, without any reason. That person you can call when you are sad and you are sure by the end of this conversation I'll be happy. That person you can tell them, I want to see you. I have a burning issue, and they will stop whatever they are doing and drive to where you are. You understand? Yes. That person who will do everything, who will not sit somewhere to winjo kiketho nyingi and either keep quiet or support those people. Yes. Koko biro nyisi ni ng'eni ng'ane gin ne wacho kama no. Obro kwongo confront gi, korko biro nyisi. Jam kod gi seriously. Mano walo. Ok ni Koro atine wacho. kata ng'eni gini titimo adier. They will first defend you and protect you before they correct you. Few friends, jomine no luongore ni friends gi, will do that. That's why I'm telling you, friendship is an imagination. What people think is friendship is association. Bestship is rare, but it is real. Simi awe kanyo, kendo ayudo kaki explain nago maber. Pod wan mane gima ji wacho. Kaka gi wache. Kaka gi wache. Ingeni nitie gima ji wacho, but kuro kaka gi yudi gi koni gi. Ingeni kata ka gi yudi to ginya koni. An ka yudo simi no, takoni kona. To kopo ne omigi simi. Simi aneni ga. Tich mitiyo ber. Aneni ga. Mar dhi nyime gi tijno. Ano jog. Gi wacho ne. Simi ne ng'ama ber chien kacha. Sani simi sungore ma mondo mi umi kata platform. Umari nyathiwa mondo mi chop kuom simi. Umari mondo mi simi hosti. Something of this kind, that kind. Koro aningina kono gene usiepa. Ano kaja wache lo simi. But simi abo kel one day. Yes. Mondo konu ne angomo mi osungore. Yeah. So, Sungani, is it about interviews?
Yeah, sungan. Nyaka ni kia moso jikiango gini. Hapa ni en about interview maybe gi platform. There's a boy mano wacho gania ni I don't interview people. Osemanya kwa You don't give up coming. ni okabia upcoming platform, yeah? First, anybody who is active on my platforms will tell you ni every week I upload 1 or 2 interviews. Yes. Every week I upload 1 or 2 interviews. That means ni kare ka interview ji. Kare mi interviews maketo ka umari matemo. Ase ka interview mare liena keto channel da. Cause they crop. Kosa ya crop kora golo mari aketo. Keturi. Yeah. Then it means near Itimo interviews. What is there? Momio Samoro, I can tell you. Ni as we speak right now, we are in April. Why don't you May? Yeah. We have interview bookings that are booked up to past August. You understand? Because we have a lot of things to do. We are not just doing the interviews. Anangata Chielni, I'm doing Onagisho that runs every month, every first Friday of the month. Yeah. Atimu Tuondiluo. Tuondiluo, for you to record, you have to go deep up country. Yeah? Yes. It's something you plan. Idwa time, kisa record, koki the team of voicing, you edit, and you have to do it weekly. Anangata Chielni, I have a program that I record with Willis, Honorable Willis Otieno, every Tuesday, every week. Yeah? Anangata Chielni eri, atimo the talk show with Simi Kenya, where now we host people. So, it is just our programs that are a bit fixed because of the many things that we do. Yeah. But ngamose biro mwa nyiso ni bwana watu upcoming to kwa gine o kwa hoji ka entie ka oting bade malo odhio post o wacha ni an na biro to nyisa ni upcoming oko ho. Yes. Yeah. Because I think even if you look at Onagi show, most of the people who normally perform first before the main show are upcoming artists. These people who call themselves upcoming artists are them. They perform there, we pay them. Anybody, and ngatu bring nyisini anybody, and poka bedo kibon sama minya nyisani ntinga use biro atamo sama matamo. I've never done that. So, watch moro mar ni ngane sungore. Mago gin gik mantie. But let me now tell you. The day mi winjo kaji wacho ni isungori, just know you are making it. Kapoko wacho ni isungori, you have a long way to go. Amanti uona maraj. Nikech poko wacho ni isungori. Before they say you have pride, just know you're doing nothing. If they don't say you are proud, just know you're doing nothing. But if they start saying you are proud, ni sungori, mano koro ngeni you are in the right track. Dogi go chonge. Mano koro gone Nyasaye erokamano. God confidence. You know why? Because kawuono, I'll take you back. Kawuono, kopo ni ne un gi ng'ato e primary school. To ng'ani, sama ne idhi e primary, for any reason, en noko dhi e primary. In idhi e secondary. By the time miduogo, kati idwa timo giri moro, ibro manyo jo secondary weteu. It is true. Udwa team assignment, udwa discuss. Ibro manyo jo secondary weteu. It means your level at that time equals that level mar secondary. To kendo kichaki tieko secondary ni, midhi e campus. Joma ni in go de campus ka, kopo ni ng'ato noko yudo thuolo dhi e campus for any reason, gimora mora kipo ni dwaga timo, iboga manyo Jo campus weteni. kendo jo campus gibe kutieko to iyudo tich to ng'ato poko yudo tich, most of gige nikitimo tibro yudo gi joma tiyo. Profession. Yes. Aya, ka in misumba, I'm telling you this. Ka in misumba, for example, ka wan wasumbni a beach, to ji adek kuomwa odhi onyombo, to ji ariyo dong' kapok onyombo, ibro realize niya,
most of gik ma jomonyombo kadwa ni gitim kata most of their discussions ibro yudo ka koro gidwa ni giskuma gitim kigin. Yes. What does that tell you? Levels. Levels, yeah. It is not pride, but it is about levels. Ng'ato be nowacho ne nitie gik moko kaka iwacho ne levels no endo. Klas ng'ato be nyalo pushe nikech nyocha waromo gi Simi e bus station kwadwa kawo gari. Koro wago kode mbaka kanyo, eventually gari biro. Wang'ne Simi wuoyo gi ji e garage koloso gache. Yes. Oonge stage. Oonge stage. Okoro igotimo nang'o? Owuoyo gi ji kuma onyalo pake. Yes. Gari mutere kacho. It's not, that is levels. Your level has gone somewhere. You cannot live, you can still be humble. Yet, you are up there. Okonyiso ni koro ini wuogi ji marach itimango, but okonyiso bende ni koro kionge kodgi ni to kidwargi. No, it is just your level at that time. Ema bro timore nade? Because for example, okinya nyisa ni kanidake bed sitter. Tidar idhie one bedroom. Podi bro oro rent ne ja landlord ni ma bed sitter. Don't kori yoro mana rent ni ne ja one bedroom. You start dealing with people who manage and handle your level. Yes, okay, nsunga. It is about levels. Ne koro jabed sita kono ni nyieno be nyaka ne wuogi kata pesa moko orna. Kata jamano nyaka ne wuogi poko duogo kata koro idhi kama okidake ni monde ka gin dak gibi kama idake cha mondi riemb gi giwach ni kiti rach. Nyieno nyaka ne wuog kar bed sita ka. Then ingeni nitie tim moro be ma ji oheroga sana. It's not a good thing, by the way. People expect, I don't know how they think celebrities are. I'm not a celebrity. Maybe to those who think I am, but I'm not. But nitie tim moro ma ng'ato brobe, ng'ato chunge bath ndara, ikalo to koni, Omari, bwana bikai mosu wa bwana. Iwinjo? Ka okibiro, to niya, isechako chayo fans. Ibo neno LTN no kendi. Iwinjo? Bimos wa bwana. Bimos wane mwageri. Wane mwageri. Ngami winjo nyisi ni geri ni to interview ni mano neno mogik en ma 2 months ago. Okia kata gima niketo nyoro. Iwinjo? So, me I'd rather choose haters. Because haters are fans in denial. Nobody follows what you do like your haters. Your fans are people who love you for what you do. Maybe they don't even care. Gini ya kidwaro interview maber. Mano mari. Gino sedonje wige. Gino sedonje wige. Makata niketo interview nyoro, kata ni timango, they don't care. Gingene. Iwinjo. But your hater to bro ng'eyo ni kawuono mari jo ketango magoego. Ere kako time. So you'd rather, if you want to grow, choose your haters. Because they are fans in denial. And they have to follow. Definitely. Mondo mi giwachi ni koro nakonu ni ati Simi riambo kodonge de koro ka fan ni cha nyize ni no riambo kanye. No riambo kanye. Koro fans ni chabe ka gine to kecho kokeo. Bwana gimanyeno wacho ne kaka en. So fanu tika. Heta ni gino ko winjo ka ng'ano redhe ko chako dego ir ng'ato. Amedo landi. Ambassador. In fact, I can even tell you. Ineno jotumbegi. Jotumbegi. Let nobody lie to you that these guys are friends. They are not. And kidwa joma winjo thumbe jowete gi molo kata fans gin jothumbe. Onyiti Bim is your friend, he's a producer, he will tell you. Onge ng'amo dich ga gi thum wadgi. Molo jathum. Jathum. But they are not friends. Kendo keto ma wacho ni Simi ne poko golo mar. Kendi bro jo koko ine mopenye ne. Koro wayan to nego kamana ngo. Thum no to mit lakini wayan odonya keto. Do maber. That is how you grow. Iwinjo? If you want to grow, weri gi fans, mako se gin weri kodgi. Chalje chien. Manjok mago recruit them. Mago kore jogen. Yes. They are the people who love what you do, but they don't want to accept. Koro ngama wacho ni Simi sungre. No problem. If whatever I'm doing is called sunga, then they be ready for more because it is success. Kopo ni ati gimotimo sunga. They be ready for more.
because that is success. Onge ng'ama in sama ne pod intiere ndhewa kuchocho. Ng'ato ne nyawacho no mari sungre. Dan giwach kata ne ng'ama gikia yaw. So people have to know you for something. And for them to know you for something, it means you are doing it well. Winjo. Ng'ato biro nyisi niya, ikale badara. Omari, bwana bimozo wa bwana. Tinyiso ni bwana, Allah gimoro tawra. Oh, isachako. Ibiro mana rumo. Bwana wan kendo wanyalo tieki. They are now threatening you. Winjo. Koro, it's as if when you are a celebrity, you are a slave to people. You don't have your personal life. You don't have your duties. You don't have your own things. You are now as a slave. Kata en ng'ato kinya luonge kamano. Kata en madini luonge ne omera. Bikai mosa bwana. Mandi jo use charge bwana give views moko matinde wamiyo ukagi. Mani luonga. Iwinjo. Now they should put it vice versa. Kaka gi treat wani. Kaka onego bed ni gi assume niya, what if it were them? Yeah. So it's not sunga. Yeah. Wacho nango kendo. Iwe gwacho nango kendo. Onagi show. En gima sani ng'ato mari ere kaka nyalo miyo wa connection to Onagi show. Yes. And I'm like, see me matimo gini. No, see me osiepni, something of that kind. So adwa ni wawache ka. Ere kaka ng'ato kadwa ni o perform Onagi. Okimiye procedure mitimo nikech anta ng'eni wan gi auditioning, wan gi gik machalo kamano, but magi makikono ng'ato to neno ni Omari be okdwa connect gi simi to en kod gi ng'e kaka giwache ni wan kodi ga pile. In fact kaka gipenja penjo ni obeda beda na duoko ka keli ko penja ni ete gen ga gilinda mog lento gen go to sungore sungore. Okay pingi. Koro ere kaka jogi nyalo donjo Onagi show kata kaka ginyalo yudo access? Talent. Talent. Nitie nyathi man gi talent to en kadem. Okone no mari adwa na bia dag kodi. Ije. Moro nitie mono gochina maya kanyidoto. Adwa na bia dag kodi mono sama sime temo Onagi. Ta wuka kanyo kadhe. Ako you see what people don't know, yeah, is the process of getting something. For example, KCSE is an exam. Yeah. How long do people do the exam? KCSE ka gimoro 1 month. 1 month. TTK. But how long do you read to do that exam for 1 month? 12 years. So, it KCP emanyalo wango yi ndala dek. You read for 8 years. 8 years. To do an exam for 3 days. Jomoko somo kata mana 12 nikech wan gi preschool. So it means ni ande. The only difference gima mi di secondary takes 3 days, but you work 12 years for it. Yeah. Gima mi di university takes 1 month, but you read for 4 good years to achieve it. To achieve it, yes. You understand? Onagi show kawuono kanyisi gimomiyo Onagi show ochopo kama ochope. Someone will think ni Simi noseloso nying moro kata Simi ng'iyo like en ng'ama osebedo nying maduong' emomiyo gire chapong'. Someone will not know ni gini mondo mi Onagi ni ne chop kama ochope ni, it started way back at Gulf Radio. Yeah. Several years back. You understand? Therefore, in everything you want to achieve, honor the process. Mano wach maler hapa ni giwinjo. That's why there is a process. Otherwise, dine onge gimoro ni process. Koro ningo bed ni imiye luor. That comes with time. Ng'ato bro nyisi sa kawuono ko luongo mari. Ni Omari come and MC my wedding. Ibro nyise ni it's 50,000, it's 100,000. Ibro nyise bwana gicha kama 1 hour. It took you years to be able to deliver in an hour. Yes, it took you years. So you are not paying for the time, but you are paying for the process. You understand? Yes, you are not paying for the time. So don't tell me it will take just 30 minutes.
Gicha gi matin bwana. matin bwana. Gicha en kibiro. Ang nagoni mafuta. Kwani aonge mafuta. Pile in migoye. Mafuta go. Giro ne an go ki budget sama na nyiew gari. Iwinjo. Mana gicha gi matin bwana. In ang nangi kaka. No. You are paying for the process. You are not paying For the time. for the time. Time is just an outcome. It's just a fruit. Because it's the same. One day we were having a conversation with Dr. Shem. And Dr. Shem was telling me, actually, one called to nyen moro biro koro you are kanyi no bi ntie gima no nego tim ne lake. It was costing some good money. So, sometimes when you listen to these conversations, you can tell who is willing and who is not. Then ngato nyisi ni ba gini en gimo matin mi chwachwa gino ka oko ka okara de kapar. But this guy went to school for over 6 years. And is still going to school. For him to be able to do this thing in 3 minutes midwaroni. Otherwise, dine berini poko this school cha. To kata mana donya time kata 1 hour to podo yinyi. So you are not paying for the time. You are paying for the process. Koro neno nyithindo gi kata joma samoro maybe ngato dwaro platform. Ngato nikadem. Ko biro mi penje nit okay sawa. Idwa ni wakonyi. To kata mana Musa Nyasaye no penjo ni tang'o ma in gori lweti. Mowacho ni an gi luth. To kone ni ludhi no emi bar godo nam makwar. Nyerango. Ludhi no. Wuok mafani. Injo. You know, en gimo no wachi but wuok mafani. Koro Musa nikech ne en gi luth ema nomiye tich mayot. Dino onge go. Dino kuongo bedo gi process mar dhi manyo luth. Tingene muma be okogolo inyalo yudo ni mondo mino bed gi luth no. Yes. Samoro kudho moro chwowe kodhi tungo gine. Samoro moro riembe ni mana ngomi mana ngomi tonge urundu nano. Iwinjo. Samoro bende ludhe mokuongo no lalo chako dhi omanyo moro. Samoro no dhi nyiewe obagain. Iwinjo. Samoro kungu chako garungu to barore. Obarore wiye odong. So you don't know the process. One way you the kind luth. Yes. So in short, take your time mondo bed gi gimoro lweti. However long modi take. Yes. Bed gi gino. Gigino. And that is talent. Talent is always there, but take your time to build it. Mondo misama ngibiro. You have easy time. One owuon, I can tell you there are so many people. Mwase gocho negi. You know one ase gocho ni bwana be perform. You never came for auditions. But it is because you had something visible. Nise bedo gi gimoro lweti. Yes. That can be seen. That can be heard. Koro ngato nyawacho ni gini to kanu dwaro omari ne nyatimo gini. Kanyo mari nyalo timo. Manyiso giseneno. Giseneno. So for you to do that, you don't need to struggle. You can just do what you can. If you are doing something good, you will always be noticed. Apa ni mano be advice masemiyoge. Okunyiso kata ka in kadem kata in kanye. Time they will see you from where you are. Yes. Wasetimo gi mang'eny wadhi Siaya and you tell people specifically many ngane gi ngane gi ngane. Then you call them, you invite them. You go to Migori, you invite them. You go to Homa Bay, you invite them. When we went to Homa Bay, there's a guy, this guy called Twatch Power. Just from what he does, Twatch Power, we invited him, he performed. Kan wadi Homa Bay, there is this Jamdoz, professional mourner. He has been mourning professionally. We invited him to perform. Kane wa Homa Bay, ne wan gi Jacksongo. Hey, he has been doing what he does. But you have to do something. Okibed niya, ni ananyalo miyo ji nyiero to kokoi kata YouTube channel you don't have. This world is digital. We are going online. Online is the king. Then you want to tell me you don't have a YouTube channel? The only thing you have is Facebook. Mama ni post mogik 2012. A joker. Mela maraj. That is a joker, not a comedian. What a joker. Da wicho telo boko ka owach ka carnival. Yes. Ni an gi some jokes manu woga. Ka ok wadwaro jokes. What about content? Sivi inga masani koro brand kendo iwachonwa hapa ni gima maybe osebedo ka chando joge and gisani koro neno ka sama wawang'wa but koro imenya kwa mie chance ni kaka simi Kenya bende koro i address wa ingeni wan mun wapenji tidwoko koro wadwa ni wami microphone i address jok iwacho rango fans in denial to ge fans.
No, fans in denial are the best people. Haters. Koro ponge kama microphone. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Mondo yud kazi ya msalaba kod Liz Nyaseme kaka skiza tune mari D-Star abora chiel star ochikwaria dek hash Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. So whatever is there, everybody who has been watching, we have two categories. We have fans and fans in denial. But the best category are fans in denial. Magin haters. Haters make us famous. Yes. Auntie gi Uncle Namoro. It's the husband to my aunt. He has these vehicles, these matatus and PSVs. King Yonge Giontekni, haters make us famous. Nobody make you famous than your hater. Because they will always want to try. Bigeni samoro jathum nyagolo thum. To kata mana ng'ato poko winjo thumeno. To kadhigo mathum cha begane were maracho. Kwanza duonde joko mano mane. Kwanza kidhi mbele kanyo. Mimi kiwinje gi mbele kanyo. Bana ng'ano wer mar ja keyboard kende gaga gigene. That is how your haters make you famous. They are your brand ambassadors. Gimi yongo nyaka ng'ato gimoro ma wanwa sayo ni to watch until the end. Wachini Werok ni ida winjo kiki chore mana en winjo kako loko wa winje koro in sami winjo kako loko waya ni to kare in waya no mitni kinyi di winje sami se winje ng'ama chielo bidhi nyiso e bathum chato mit bidhi winje dituguri ni andu werni kata simi wacho no rach winjo. So haters make us famous. Keep hating so that we can be more famous. And to our fans, you also, you are the best thing that ever happened to us. At least you make us believe that whatever we are doing makes sense. You make us believe that whatever we are doing have some impact. And at least you help us spread the love. At the end of the day, the greatest commandment that man was given is love. Love one another, love yourself, love your friends, love your people as you love yourself. That is the greatest commandment. And love your besties. So to all the ladies, mwah, men, you can get it from where you normally get it. We don't care. Do you care? Yeah, no. But again, you rock the piggy men and is that what you need? You don't care? No. Yeah. Line. Yeah. So guys, the best thing you can always do to a content creator is to follow what they do, subscribe, share, and make them grow. This guy here is doing an amazing job. He has been my friend and a brother, and he has really grown. Everybody who has seen him grow knows exactly what he does. So support him, follow, like, and subscribe to LTN, Luo Trending Nation. Make them grow, both on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and YouTube. Subscribe. Mkisubscribe, atapata kitu, aache kukonda.
kesho msianze kusema Omari chayudo pesa to ketha. Kiny koduogo iru mondo kwechi tubro wacho ni oketho pesa. Pesa moketho no pok umiye. Subscribe uru, share uru so that this guy can grow. Let us always be positive. Positivity is what help us grow. Yes. Let us make him grow. My name is Simi Kenya. I love you all. Nitieko ting'ene matu mana last part enu biro kweti. Yang niketi aketi. Nitiere gima ji penjo ga ni an king mar Ajawa. Adi bura gire. Ok inyalo wacho ni in e king mar talk shows gi e piny Luka. No. In these things, you don't need to prove to people that you are the best. Let them say. Because the best has not yet been born. You understand? Yes. So, just do what you're doing. Samora nenoga this kind of wars online. And you look at how people try to put them. Nitie jogi biro kata mana yin nitie joma koro se biro nyisini bwana Simi bana gicha Simi cha yingo mabor ariambo. No. They are there. Say, yeah. Simi ngatu biro nyisini Omari cha be koro time timo gine macha bwiri. You understand? But you look at them and you look at this young man trying to do his thing and you say there is a space for everyone. YouTube kano kel Kenya to noko wach ni joluo bro miyo slot achiel. Yuinjo mar interviews. Jo Akikuyu wabo miyo slots ariyo. No. En open. It is an unlimited space. Gima ng'ato timo kode an kawuono katiero mana ni koro idhi live tianyo ji. It is your space. So the reason momiyo ji chako this comparison ng'ato chako wacho ni Omari Nash kia Simi Kenya. Kia Simi Kenya Omari Nash. No, everyone has their potential. Omari nitie kama oingo go Simi, Simi nitie kama oingo go Omari. Sama ng'ato dhi oneno gimoro ko Omari, ng'ama chielo neno ka Simi, the best thing anywhere was spread the information. That is the best you can do. But gimoro ma ng'ato dwa chako wacho ni siji am the king of talk show. Ng'ato bro kata in king of talk show to Ruto kiai bwana, in ng'ato. In king nade. Ni an king of war. In king of Wangla to kidhi Nigeria tinya wuoth street duk to jipenjre ni who is this? Who is this guy? Who is this guy now? Who is this guy? Why are you passing around? Jichako penjo. I can't go no akori ni you are king of. King marango. There is only one king. Which is King Jesus, our savior. And he is coming back for you and me when the right time comes. Kata amen ni nikia. Ere moro kendo. Pecho machando. Gigi tieko te kata koro kowuoye pete ni kamano. To watieko nikech pete taneno and it is something ma ng'ato nyalo penjo ni Omari to dak no oduokie pete chan. Nitie kaka no wuoyo tok tent. Nitie gibido angero. Makora wacho tipandi apandare. Okanya pande because it is there. Koro tangane ka en gi wang' dhano. Onge go babana. Dong neno ka be urumi ground. Oruchore ma kich gibedo kama tinen lwedo. Ok en gimoro malich ahinya. Koro man gi wang' dhano go maybe eman gi gik modwar gik ma ji wacho go. Marato mara ni to en mara moro kairi. Mano miya gi actually this was a gift, to be honest. This was a gift. Yes. No, it was a gift. I had way back. I had a lady, Nyaugenya. So she has a first name, but then Anyango. Yeah, so the Anyango. So I'll use Anyango. So sani to insengo. Mano be kid wangeyo. No, I'm not dating. I only have a bestie. So this Anyango is the one who gifted me this. Okay. But now everyone thinks ni en maguma uparago iko. Yeah, because first of all, what happens with superstition is that people tend to think that you can never make it genuinely. Personally, I have not made it. Kare kuro kuponi ni pete na en mar miyo ng'ato gimoro ano miyango kare.
Dong of late lokori ngamo pong ngama riembo, you are driving, you lipio lokore like shows gi pong. Unagi pong nyaka Siaya village. Hey. Unagi pong Homabay. Unagi pong Mombasa. Yo tuwe moko wacho ni yawa. An nyocha panga mara mabalanda. Oko timore kama. Nyathini nigi gicha. You know, that's why we are saying that when you're doing something, do it to your best. In fact, even back to the king and that thing of comparison. In this world, never struggle to be the best. Do your best. Just do your best. Because the best changes. But when you do your best, it remains. When you do your best, don't struggle to be the best. The best changes. That's why in history, Ibro Nyisi the first president, and Ngane, second, and Ngane, third, and Ngane, which means they were the best. By that time. At that time. But they have changed. Lakini ngatuko Nyisi bwana binge tomboya bwana. Everybody knows about him. Everybody wish he was the president. Everybody wish he was still there. Everybody wish he lived a little bit longer. Why? Because he did his best. Don't struggle to be the best. Just do your best. When you do your best will speak for you. We are only doing our best. In Isebiro Nagi Show, we entertain our fans. We give them the best entertainment. We give them updated entertainment. We give them the best that they require to be happy. Because our slogan is Wamor Kanyakla. When you come to interviews, in Kawuno interviews, the people watch them. You have followers, you have fans. Does it mean there is a way you are making them to come to you? You just do what is good and people will follow you. People will love what you do. And that is the best thing you can always do to the people who take their time, resources, and energy to love your work. There is no shortcut. Today I was on board. Honorable Buru. And I asked him to just give an advice to the youths. He was my neighbor, Noah Bedo Kode. How do you call it? Seatmate. Seatmate. Yes, Noah Bedo Kode from Kisumu. And I just told him to give an advice to the youths. This is what he said. Vijana, there is no shortcut to success. And there is something that he said, your way up is what will keep you. If you use shortcut to go up, you will need shortcuts to maintain. And you will use them until they get finished. Then you come down. If you use clout to go up, you will need clout to stay there. If you use hard work to get up, you will need hard work to get there, to maintain there. So there is no shortcut. In everything you do, there is no shortcut. That's why I'm only guided by 5 principles. That is prayers, hustle, loyalty, respect, never give up. Just that. Prayers, hustle, loyalty, respect, never give up. All that combined, plus confidence, you are there. Mano Sime Kenya. Sime Kenya erokamano ahinya. Ang'eni watemo tieko gende but piny pod ondieko kochamo. Kawuono watimo interview ka, ang'eni wa expect ni ati chieng' moro be kwasebedo gi kamera sa 3 kata 4 pod wabiro chako timo interview gi simu. Ing'e jogi kia ni wasetimo ga kodi interview gi simu. Kimakene. Yeah. You will get there. Yeah, you will get there. But you see where you are today. Huh? And you are heading somewhere. You are doing a good job. Yeah. And the best we can always ask, support this guy. He's becoming great. He's already good. Actually, he's award-winning content creator. Award na moro kanyo nchawene. Omako na matina duogo kawe next time. So he's award-winning content creator. Unakiwacha media. Huh? Kosumacha mana wamaka make the adongi make. Jalwedo ingeni fundi ko wuok matin. Jalwedo nyama ko tich mo par gimoro donje wiye ni en fundi.
Watieki interview ni bwana. Watieki interview ni. Koro samo ng'ego ni kare pod en jalwedo. Kochopo chieng' chudo tikuongi oro ne fundi pesa. Korka oro ne side. Koro nutieko. Un jeri ka. Wajia boro. Aya. Sawa we aoro ni. Omondi no biro ngeni fundi mak register gi kumedi. Omondi no biro Ero kamano Nyakwar Mogi, nitie moko makoro simi ok nyal kona adieri wang' kamera kama bwana. Waromuru kendo next time. Mao Mari Nash chien ojabore mbele. Chien mineno mbele mituro. Gigoye.